wadwa kiywago warruok, nying Yesu emiyude warruok. Piresa kathoth japi, ilos koda jombako ringo ya, iluongo redio mong'eyo mbaka. Oh, nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Nying Yesu emolocho, en woch mane mogombo nyombo. Inchami leo gi wuoyni, to en loro mane mogombo dhodho. Ololololo ileo gi nyako. Oh, nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Tizi ni dawa bwana. Tizi ni yath. Strong sana. Strong coach. Strong guys Strong. Tizi ni dawa. Yeah. Usiogope mbwa. Unanyesha wapi? Hii yetu si mbwa. Hii yetu ni jasho. Jasho. Mbwa ni ile. So make sure you get your time for training Yeah. Manake tizi ni dawa. Kabisa. Na no pain no gain tizi ni maisha. Strong guys. Strong guys. Strong guys. Strong. Tizi ni dawa.